ko bire mar ker ka to bende koro nyalony ni bende chako dhi gwenyo gik moko tiende ni kalure gi mashinde mobiro gi koponi nitie kaka ng'ato nyalo dwaro mondo mi thiedh gini kata mondo mi ogwenye matin to ok ogwenye gi e polling station ka inyalo mana gwenye gi kaka gichabiro mane momiyo ne wabedo gi weche mag ywaruok weche manineno ka ne kod jodi Supreme Court to wan gi weche mag servers ka to yaura ne servers gi mondo wang'ia ne to gik mano oringe iyegi chalo nade servers mapoko yaw nyaka kawuono koro miyo kantiere kaka ng'ato nyalo doctor gi kata mondo mi ogweny gi to nyalo mana gwenyo gi e servers nekech gik mwayudo gi onyalo mana gwenyo gi e mashinde gi to konyal gwenyo gi e polling station nekech ang'o polling station ka ibi kwane maler magoye picha kendo ng'at ka ng'ato neno gimokwan ka koro gin nodhi ogolo lweny e booth king'iyo arita kwe bende aparo ni obila otiyo tich maber kabisa nekech polling station ka polling station mi dhiye tinwang' ko obila nitie ariyo kuonde moko bende oko kanyo nitiere nyaka obila majoni bende ni oko kanyo makata ka ng'ato biro kochamo gire moro otuomo thing moro tino ko ga koko to gino ka joka koya koa oko ka wang'e chalo gima dwa thumore matin to jokineno ka joko makia makati koe mana mamuol to ni yudo ka jomoko biro ga ng'enge by the time midonje michope polling station midhi gwe debe aparo ni ne mosegwe kapok igwe debe koro ma bende samoro miyo luoro dhi obedo kaeto lony bo chako dhi obete matin kaluwore gi civic education mabedo osebedo katimore gi weche mag puonjo jopiny koro aparo ni mae en gima kare ma kwanyalo dhi adhiya nyime kamae ma ng'ama ang' odhi olandi ka gino kodok kori to yudo kaka gwenye kaeto mar ariyo ji odhi obet gi yie ni ombulu matindo gi IBC ok nyal chocho ji odhi obet gi yie ni mar MCA kuponi mana ni samoro party emo gwenyowa lakini IBC to ok dhi gwenyowa samoro nikech interest mantiere kae ok tin to bende king'iyo gi agents ma sewacho motelo ka ni candidate ka candidate omi agents ge thuolo mar rangoni koro mana kuponi agent mari ema samoro wang'e odhi odiemore. All right. Yes. Gima ne puonjra kanda na dhi ka yiero ma ogenya en ni kionge agent minyalo ga believe min go faith to yier no ok inyalo kwale kola tineno ikwali to agent umom na wangi iwinjo koro gima nyalo advice ngata ma dhi yiero en ni nyaka ibed gi agent mari mabro rito duoko mar yiero no nwach agent mari cha joma kwalo kura be jiparo ga na IBC makwalo kura hapana IBC kwalo kura joma kwalo kura gin jochung ka in ka wan kama iwinjo ga en mo ochiedho pap ai to chulo agents onyo agents mag candidate moro maseche moko milando cha tigine ikwale cha to agent ni ok dhi fule koro mene gima timre koro aneno ni lony mosebeti ka to gimomiyo wapuonjo jopiny wasebet ko puonjo jopiny ni kik ikel lweny igima inoki awacho gizungu to pilipili moko ichamo to ino badhi nango in tiji mnago kura kisego kura weri gi jogo weri kod gimondo gikwalre gin giwegi gidhi e court gigore court kuja koro sani anamora henya ni jopiny sani oselony nwach wan gi dich adwan kijendo nwang kaka gipuro puothegi kaka giloso maisha margi mono kik ni koro en ni MP mbunge koro wacho no kwal kucha wadwa gore hapana in gomna kura kisego kura wajana arasego kura weri koda all right in kido gineto dhi doho oking'eyo ni nitiere dongere anyalo wacho go ni emotional investment kata geno moro ma ng'ato bedo godo ma donje chunye ma nyalo miyo ng'ato ka gimoro dwa timore ma samoro ok dhi kaka noparo to koro miyo juogi remo ringo ne achach ma samoro wiye wilre koro kiare kama intiere gik machalo kamagi gik ma josiasa keto ne ji ma samoro miyo oganda bedo gi gimiluongo ni emotional investment mang'eny e weche mag siasa gi donge pani nyalo miyo bende samoro diponi oganda oseriek osebedo jomariek mong'e ni gini ikete mane e obo kikikete chunye make fuolo to timore nade kaka ne governor mawuok ma Uasin Gishu Jackson Mandago nowacho onge gima ja siasa nyalo miyi mar adiera siasa kiseng'e jo siasa wanjo mosebed siasa manifesto more than 50% ma manifesto ma ja siasa en miriambo en kisera miserigo tinge ni wondi yo bende seni nge jopiny bendo lony jopiny jano lony en odwani seche midhigo gine mitimo campaign cha to nchinti iweya nade miamna mara sani
koro jopiny bende giseng'eni josiasa wuondo giga emomiyo gidwa mondo gonygi. Alright. Kise bwana kosedhi kacha to gine koro manifesto minenoga gi half of them, you know, most of them jogi kosedhi kacha to reality donjo, they will not fulfill those manifestos. Alright. Koro manifesto giwacho ni gin gik ma reality ok ondiki kalure gi reality. How kamano wadani mondo mi wayudane achiel kuom weche mabende nodonjo ka chien kucha ne wacho ni wadangi aneni to weche mopogore jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa na oyudore kama tek ka itude kod wach mar nek mar jating ndai mar achiel kuom jogo magilero godo magilaro godo kom kar chung od bura ma Kimilili. Nek makamano yangore no timore bang tulo ne muoch e kini joera mag jochung Brian Khaemba kod Didmas Barasa e kar luto mbolo ma iluongo ni Nasianda. Khaemba olero ne obila ni jating ndai mare no ne okiel kod magina kani ei nyamburko. Obila timo nonro ewi nek makamano. Mago gin weche ma bende nyakwara Mogi wamedo luoni kune duto mawantini en wach ma bende koro winjane kaka ne jogo wuoyo. Kama unaweza pika moto risasi, bora inapikwa na moto atatangazwa mshindi. Mano mana moko kuom ywak kata ng'ur mane nitiere gwenge ma Kimilili. Kama bende wacho ne jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa oyudore kama tek ka itude kod wach mar chwado gi magina kendo nego jating ndai mar jago machielo magilero godo. Jali iluongo ni Brian Khaemba. Pod wamedo dhi nyime. Magin weche ma wamedo luwo. Sani ka ji neno duoko to nitie kaka gik moko timore, nitie gik machuoyo chuny oganda. Kata mano wacho ni piny pod choni, nitie jogo moko wacho ni to kure ndi jogo makore mana kopo ni gimoro timore kama kaso ibiro yudo ka koro online propaganda weche misiayo kokalo e yore mag mbui koro medo chuoyo chuny oganda nikech king'iyo ojende mathoth sani mabende gine masamoro kata koro luong ni koro ji otamre wach moro to gine magi biro wuok mang'eny. Ibiro yudo ka gine magintie e lai mag tudruok mag oganda kata social media gi. Wang'iyane oganda wa mawinjo wage sani jo Kenya owinjo bed ni kao e yo machalo nade propaganda kata weche makore soyo kotenre gi duoko mag yiero gi koka lai mag tudruok mag oganda kata mag mbui. Gima jo piny nyaka ng'e ni thuolo ma wantiere ni wan gi nyalony manyasani mag mbui. Wan koda Facebook, wan koda Twitter, wan koda Instagram to gi mamoko. Jo piny nyaka ng'e ni nitiere chike matayo gigi. To propaganda bende ng'eny sani. Omiyo ka idwaro mondo ing'e ni gino timore adier to nyaka ikuong ing'i ane ni to national stations nyakalondo machalo nyakalondo mar Ramogi be olando gino. TV machalo TV mar Ramogi bende olando gino. TV machalo TV mar Citizen. Tineni jofwambo man gi lony. Koro kiki kawa gimoro ine Facebook ka itikawo gino imbi chaki yore ni kama osemuoch. Kama gini osechakore. Ng'ano tim gini. Kinde duto kata an kadwa ng'iyo gimoro takwonga ng'iyo to joramogi bose wuoye gino. Tabiro ing'iyo credible media houses kendo mainstream. Tiende de jogi gin gi lony kod ethics mag media maging'eyo ni chike ntiere matayo weche makamagi ma ok ginyal dhi lando gino ka pod ok otimore. King'iyo kata mana wach baraza ni ng'eni owuok gimoro 30 minutes by maram time ma isome ka use verify ma use go simu piny nyaka ne county commissioner mu verify by the time mu lande ne jopiny en gima ntie. Koro ntiere a lot of gik miluongo ni fake news kata propaganda masani ng'eny masa mori nyalo doko mi kibaje ma ng'at mapimo gino pime miweno ya kuno opime to karembe gimo pimo ni oneno mana kucho. Koro en gima important mondo kiki ka wach moro manyalo dhi chuoyi ng'ato wuondi ni Nairobi liel kata Kisumu liel to gima liel kuno onge embe okoya kuno nyaka gima wacho no embo kia. Koro kuom thuolo machalo gima kamae gima nyalo advice ni kwa Ramogi mawinjowa temane kiwinjo ka gino pod onge Ramogi to chalane giming'e ni gino pod onge. Kineno ka gino onge Ramogi TV kata Ramogi Radio nekech magi a credible media houses ma wakaka joluo wan kakonagi wang'eni gimoland kanyo en gima nitie mondo kik idhi kech en bende en tok chik kopo ni dhi kawo gima ok ing'eyo ma kama opiedhe onge ichaki dhi kawo e Facebook imbi chaki yore kama chielo. Gino nyalo mi tweyi to bende gino nyalo mi kibaje gi kihondko gi paro mang'eny to kare en gima onge. Koro tema inya mondo mi ne ni gini ng'amo lande ni penj ng'ano nto ng'amo wacho ni
tiwinjo kanye mobiro ni angane ma wachona to ngane bende samoro ngeni ena na ngat ma weche ge bende ena na ngat ma onge kuma weche ge aiga mondo konyi nekech wan gi jok ma samoro biro dwaro johocho bang yiero ni ji mang'eny biro dwaro johocho kapok imanyo jahocho ma gima kamano oyinyi kuongi fweny to gino kech kata sama biro ka simbe donjo mang'eny nto kuma kama wawinje no setimore wawinjo ni gini osedhi gino dhi ng'amo dhi kode gini chakore kata mana gi kor gwenge sani ibiro yudo ka samoro gik maringo e kor gwenge ka chande Daniel gi Fred ibiro yudo ka ng'ato wacho ni owach ni wane MCA wa ni mani mbele to kendo koro timore nade jogi chal ka gima mayowa kaso gweng chako bedo monjawne jawni timore kamano e kom mar MP kata jaod bura timore kamano samoro kom mar senate kom mar governor ahinya nyama bende nyocha ne nonro golo ni e masani oganda jo Kenya ne ng'iya ahinya gigi machal kam wang'iya ne magi eki oganda winjo bedi tekore gigi yo machalo nade ahinya kotende gi weche mag social media nikech samoro moko bende onge kata mana gi thuolo mar winjo ni to olande kata mana kuonde mamoko yo machalo ne gin ka giwinjo ni to mana adier bwana winjo gima timore ji chako ng'wech nyaka oganda nyaka bed kong'eyo ni mbui nitie gi weche mang'eny mbui social media nigi weche mang'eny to weche mineno e social media ok gin adier duto gin gima winjo ka Fred wacho ni fake news sani pogo news madiera gi news ma fake ok yot mna kaka wacho ni king'iyo verified media houses kaka Ramogi TV ikinyalo ng'eyo to bende ana wacho ga kama ni kata bed ni en wach kura kata bed ni igon ng'ato kura to ng'ano omaye kata ng'ano wacho ne nomaye kura sani wan gi gimiluongo ni dispute resolution processes constitution omiwa mang'ama neno no kwale cha en odhi adhi e doho yore miluwo machike ole e doho koro in kikaw gine sheria e lweti ni dhi tong'o ng'ato idhi tong'o nyawadu nwacho kwal kura mar ng'ama nyigon kura meonte fuo manade koro ana wacho ni wabed gi lony jopiny obed gi lony to bende akwayo jowinjo mawinjo wasani nyis nyithindu mondo gikaw siasa ni gikete chunygi kabisa nyaka ging'en josiasa gin joma ong'eyo tiyo kod jopiny gin seche ma giwuocha giwacho weche machwako wi jopiny to ka gisechwako wi jopiny aito giromo to gigo mbaka to ginyiero kabisa nino kaka ina chwake ginyiero kabisa koro in kendgi to koro in iparo ni kaka gichwake no ye kaka girelate nyaka ibed king'eyo ni piny ni wan gi tribal wan gi jomango kod joma ongego koro jo siasa gin joman kodo emiyo kiwinjo ga seche moko ka weche dhi matut ineno ka jogo kendo dhi to mosre ka gimosre to win joma ne gore nularo koro udong nono kugine kudiero nono koro ana awacho ni criminality nitie joma gi commit criminal offense gima wacho criminal offense in the pretext of fighting for a free and fair election so meno gima matiangi nyaka deal go police nyaka deal ko in idhi nego nyaodu ikwalo gir ng'ato nyaka gen meno is criminal and criminality is not a pretext for any electoral yuagrok mar siasa. Okay. Yes. All right. Ogweno ka endi nitiere weche mathoth kendo ka wadonje kuku mar weche mag tudruok nitiere gik mang'eny ahinya ma achiel kuom gen sia oganda kopogore gi njao oganda njao paro ni ogol wach moro modhi ataro mar gima ni paro mano nyalo njao chunyi koka sia oganda moro kuom joma moko ni jogi ema notimo kama mano bende nyalo timore jopiny koro nyaka bed kong'e ang'o gini e weche mag mbui ka mokwongo ni e weche mag mbui ka ki iyudo wach kati nwang'o gimondi kanyo gimarach to in iwuon ichwalo gini gimikia to nyaka in ng'ama ichwale ni in bende ibiro bedo liable for criminal offense nekech idhi ichwale iwacho ni isambasa gini nekech gini o insight jok mamoko ka en gima samoro ne wuoyo marach kuom oganda jo mamoko kata gigi manyalo nyayo akwede kind dhoudi
kata manyalo kelo lweny kata manyalo kelo hinyruok e kind jomoko. Koro gima nyaki kuong ing'eni kopogore ino kibi wacho ni an ing'eni na ayudo gino tachwalo kata ashare kata ore grube mamoko mag WhatsApp. Nikech kaka imedo ore no obila nigi lony mar ng'eyo gini bi yudo e Facebook ni ibi nwang'e Twitter mari. Ng'ama ne ochake cha. In bende kichako gimikia samoro ichako propaganda of kwach kich. Kawuono sirikal nigi lony mar ng'eyo nyaka simu miore godo, gi ka miore, gi kompyuta miore. Koro mondo mi bed safe, mondo mi kik iting'ri gosigo ma ok meki. In ng'e gima donjo, gima ler, gima inyalo share, ok gima nyalo dhi nyayo akwede mag nikech ka sama koro dong tidong mana kendi. Kasa makoro dong ni weche tek to bila nyalo biro omi gi ineno gadgets matinde wan godo gi simu gi gige mag Facebook gi gige gik maricho moloyo nikech gini ka ore gi kae kata mana gi e studio ka to bila biro neno kuma na oro go gini to ging'eyo gi kuma gole gi kuma tere. Koro samoro ng'ato kia no wacho ni a picha marach kata picha magolo ng'ato koting'o beti dwa beto ng'ato ni kata mondiki kayanyo oganda moko kata ma wacho ni joge momiyo waonge ka nikech king'ia kweda mag dhoudi ok en mana gima timore kind oganda kata kind kabinde kende nyaka counties kuonde ma wae bende samoro biro do kan tiere dot moro ma samoro ng'eny oloyo dot machielo. Koro kichako gima kamae manyalo kelo akweda kata manyalo kelo bedo gi tule kind oganda to in ma sirikal omanyini chiko yienegi in ng'at mi share gini ni mondo mi maki mondo idhi explain kuma ne gini ae. Kora paro ni kinde mang'eny mondo mi i avoid gik mang'eny manyalo mi bedo kech sama koro marketing ni ibiro tieko kendi wuon. Ok ibi wacho ni ananwang'o gino e page mar Juma eka amba chwale. Koro kapok ichwalo gimoro non mi ng'eni gima chwalo ni ng'at mane moore gi ng'at mane mokele. Kati ibiro nwang'o ka okibejo okichalo gi ng'at ma ohuo madonjo obadho mathoth. Masamoro gima be gino konyi godo iyudo ka onge. Ombulu iloyo gi balot. Sani nitie weche mang'eny, propaganda ng'eny sani nikech ing'eni propaganda en part mar politics. Josiasa bende tiyo kodgi. Samoro bende nitie josiasa mochula chula jok maloso fake news gi. To en to ok otiga account mare. Koro in mitiyo ga account, in mi generate gini ni, in ema piny owacho biro kawi. In ema piny owacho biro deal kodi. Koro sama jogo dong deal kodi, ting'eni in ema ihinyori. Alright. Nyakwara Mogi mano weche ma bende wamedo dhing'oni e yo makare kotenore gi twak marwa kawuono ni ma bende wang'iyo weche ma otenore kod duoko mag ombulu madhi nyime Nyakwara Mogi. Nyaka gie sani kwan mag form duto te ma osechopo ne IBC ma idendo ni 34A gin form maromo 34,312 e kind 46,229 ma bende nyiso ni forms gi gin atamalo 74 mag forms duto te ma owinjo bed ni wuok e kuonde luto ombulu. Nyiso ni forms ma osechopo ne IBC ma koro iriwo gie sani oseingo nus mag kuonde go ombulu duto te. Gin 34,312 e wi forms 46,229. Nyaka gie sani gwenge ma Baringo manigi kod kuonde luto ombulu 1,031 osetero forms 796 manyiso atamalo 77.21. Ka wang'iyo Bomet manigi kuonde go ombulu 855 kuonde maromo 734 osechwalo forms magi mag 34A manyiso atamalo 85.85. Bungoma manigi kuonde go ombulu 1,374 osechwalo forms 1,779 manyiso ni gin atamalo 78.53. Kaso gwenge ma Busia ma ni kuonde go ombulu 858 osechwalo forms mu kuonde go ombulu 680 nyiso atamalo 79.25 mag kuonde ma osego ombulu ma ochwal kodhi ne IBC. Nyaka gie sani gwenge mag Elgeyo Marakwet manigi kuonde go ombulu 555 osechwalo forms mag kuonde go ombulu 486 mane nyiso atamalo 87.57. Gwenge ma Embu manitiere kod kuonde go ombulu 749 osechwalo forms mag kuonde go ombulu 504 manyiso atamalo 67.29. Gwenge ma Garissa manitiere kod kuonde go ombulu 559 ni osechwalo forms maromo 227 nyiso atamalo 40.61.
Homa Bay mantiere kod kuonde gombula 1228 osechwalo forms go maromo 930 nyiso atamalo 75.73. Isiolo mani kod kuonde gombulu 219 osechwalo form 99 manyiso atamalo 45.21. Gwenge ma Kajiado nyaka Ramogi manigi forms kod kuonde gombulu 893 osechwalo kuonde kara forms mag kuonde gombulu 684 manyiso atamalo 76.6. Kakamega mantiere kod kuonde gombulu 1685 osechwalo forms mag kuonde gombulu 1205 manyiso atamalo 71.51. Kericho mane kod kuonde gombulu 924 osechwalo kuonde forms mag kuonde gombulu 762 nyiso atamalo 82.47. Kaso gwenge ma Kiambu ma ni kod kuonde gombulu 2117 osechwalo forms go mag kuonde gombulu 1529. Maendi nyiso atamalo 72.22. Kilifi mane kod kuonde gombulu 1144 osechwalo kuonde gombulu maromo 891 ma nyiso atamalo 77.88. Kirinyaga mane kod kuonde gombulu 699 nyakora mogo osechwalo forms mag kuonde gombulu 525 nyiso atamalo 75.11. Kisii mane kod kuonde gombulu 1300 osechwalo forms mag kuonde gombulu ma iwacho ni osekwani ombulu e gwenge ma Kisii 1014 ma nyiso atamalo 78. Kisumu mane kod kuonde gombulu 1170 osechwalo forms maromo 963 nyaka gi sama wueni kendo ma nyiso atamalo 82.31. Gwenge mag Kitui yaro ni mondo mi asom ni counties giduto te. Kitui mani kod kuonde gombulu 1551 osechwalo forms maromo 1304 ma nyiso atamalo 82.48. Kwale mani kod kuonde gombulu 744 osechwalo forms mag kuonde gombulu 572 ma nyiso atamalo 76.88. Laikipia nigi kwan mag kuonde gombulu 565 gisechwalo forms mag kuonde gombulu 425 nyiso atamalo 75.22. Kawadhi Lamu gin gi kuonde gombulu 192 to nyaka gi sani gisechwalo kuonde gombulu 113 nyiso ni mano atamalo 58.85. Kaso Machakos manigi kuonde gombulu 1475 osechwalo forms mag kuonde gombulu 1274 ma bende nyiso atamalo maromo 86.37. Kaunti ma Makueni ni kod kuonde mag gombulu 1130 to nyaka gi sani forms mawuok e kuonde mag goyo ombulu gisechwalo kuonde mag goyo ombulu 929. Maendi nyiso duoko mar atamalo 82.21. Wadhi e gwenge mag Mandera nyaka Ramogi. Gwenge mag Mandera nigi kuonde mag ombulu 554 to ka wang'iyo sani gin kod kuonde mag gisechwalo duoko mar form 34 echa gin 116. Maendi nyiso duoko mar atamalo 20.94. Marsabit nigi kuonde gombulu 448 duto te. Kanyaka gi sani ka wang'iyo gi mos nyaka Ramogi gisechwalo forms mag kuonde gombulu 205 ma nyiso atamalo 45.76. Ka wadhi e kaunti ma Meru nyaka sani kuonde mag gombulu ma osechwal forms magi gin 941 e wi kuonde gombulu 1643 ma nyiso atamalo 57.27. Nyaka Ramogi to ka wadhi nyime wang'iyo kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori nitiere kuonde goyo ombulu maromo 1017. Nyaka gi sani gisechwalo forms mag kuonde go ombulu 751 ma nyiso atamalo 73.84. Mombasa nigi kuonde go ombulu 1045 ma owinjo bedni ichoko forms gi mag 34A kendo ichwalo ne IEBC. Kata kamano nyaka gi sani osechwal forms maromo 827 ma nyiso atamalo 79.14. Ka wadhi nyime wadhi ane gwenge mag Murang'a. Kwan mag kuonde luto ombulu duto Murang'a gin 1189. Kata kamano nyaka gi sani forms mawuok e kuonde luto ombulu 815 osechwal ne IEBC ma nyiso atamalo 68.54. Gwenge mag Nairobi ka ma wantiere ni
Nairobi nigi kuonde go ombulu 3,649. Nyaka gi sani gisechwalo forms mag kuonde go ombulu 3,077. Ma nyiso atamalo 84.32. Gwenge mag Nakuru ka wan kod kuonde go ombulu maromo 2,255. To nyaka gi sani gisechwalo kuonde go ombulu 1,646 manyiso atamalo 80.1. Ka wadhi e gwenge ma Nandi nyaka Ramogi, gwenge ma Nandi wan gi kuonde go ombulu 928. To nyaka gi sani gisechwalo duoko mag form mawuok kuonde go ombulu 829. Nyiso ni ma ochopo atamalo 89.33, ma bende en achiel kuom mago mani malo moloyo. Mano Nandi. Ka wadhi Narok, kuonde go ombulu duto ma Narok gin 885 nyaka Ramogi. Nyaka gi sani gisechwalo forms ne IEBC mag kuonde go ombulu 632. Manyiso atamalo 71.41 ma osechwal ne IEBC. Gwenge mag Nyamira nigi kod kuonde go ombulu 643. Gisechwalo ne IEBC kuonde luto ombulu 527. Mano form mowuok kuonde go nyiso atamalo 81.96. Nyandarua mani kod kuonde go ombulu 728. Gisechwalo forms mag kuonde go ombulu 578. Nyiso atamalo 79.4. Nyeri nigi kod kwan mag kuonde go ombulu 965. To nyaka gi sani gisechwalo forms mawuok kuonde go ombulu 736. Nyiso ni atamalo 76.27 osechwal ne IEBC. Ka wadhi gwenge mag Samburu nigi kuonde go ombulu 334. Nyaka gi sani gisechwalo ne IEBC forms mag kuonde go ombulu 195. Nyiso atamalo 58.38. Siaya nigi kuonde go ombulu 1,036. Nyaka gi sani forms mag kuonde go ombulu maromo 839 osechopo ne IEBC. Ma nyiso kwan atamalo 80.98. Ka wadhi Taita Taveta, kuonde go ombulu duto gin 398. Kata kamano, nyaka gi sani gisechwalo form mar kuonde 308 manyiso atamalo 77.39. To ka wang'iyo gwenge mag Tana River, county ma Tana River, gin gi kuonde go ombulu gwenge maromo kuonde go ombulu 368. To nyaka gi sani gisechwalo form mag kuonde go ombulu 145 manyiso atamalo 39.4. ma bende gin moko kuom mago mani piny. Tharaka Nithi nigi kuonde go ombulu 666. To nyaka gi sani gisechwalo form mag 34A mag kuonde go ombulu 412. Ma nyiso ni gisechwalo atamalo 61.86 mag forms mag kuonde go ombulu go. Ka wadhi e county ma Trans Nzoia, nitiere kod kuonde go ombulu 761 koriw. Kata kamano, nyaka gi sani gisechwalo kuonde mag go ombulu 620. Nyiso ni gisechopo atamalo 81.47. To ka wadhi e gwenge mag Turkana county nitiere kuonde go ombulu 786. To nyaka gi sani gisechwalo duoko mag kuonde go ombulu 379. Nyiso atamalo 48.22. County ma Uasin Gishu nitiere kod kuonde go ombulu 961. Mano county ma Uasin Gishu, kama bende jalup jatend piny ma bende laro kom tend piny sani William Ruto wuokie, gin gi kuonde go ombulu 961. Nyaka gi sani gisechwalo duoko mag form mar 34A kata 34A mawuok e kuonde go ombulu 871. Nyiso ni gisechwalo duoko ma kamano mar atamalo 90.63. Gwenge ma Vihiga mani kod kwan mag kuonde go ombulu 628 osechwalo form mar 34A mag kuonde go ombulu 514. Nyiso ni gin atamalo 81.85. To ka bende wadhi nyime, wadhi e county ma Wajir kata Wajir mani kod kuonde go ombulu 610. Gisechwalo mana kuonde mag go ombulu 136 mago forms magi mag 34A mama nyiso 22.3 mana atamalo. Kasto county mogik ma en West Pokot kani kod kwan mag kuonde go ombulu 858. Nyakora mogi nyaka gi sani gisechwalo forms mag kuonde go ombulu 481. Nyiso nang'o? Nyiso atamalo 56.06.
mane kaka gichalo. Ka wawinjo kuonde mwanyalo wacho ni kata obedo ni gigo ma waneno kaka duoko sani pod wacho ni gin momondo ahinya. Ma nyisowa kaka masinde gi tiyo mapiyo e chwalo duoko, nikech chigni wanyalo ng'ado wacho ni atamalo 80 mag kuonde mosechwalo duoko mage osechwalo duoko moingo 50, mamalo ni 50. Ma nyiso kaka teknoloji ni nyalo tiyo mapiyo. Mak mana gima nyalo dong' ka en mar wach mar timo verification. Kiseneno elections mosetimi pinje maoko. Nichi neno kanyo France otimo elections margi. Yes. To kineno ka gitieko go kura, seche ma gitieko go kura cha, nwach en electronic, fully electronic. Ka gisetieko go kura cha, kineno ka results wuok immediately. Nwach systems giselose in such a way ma duoko mar ombulu biro immediately, almost immediately. Ora aparo ni gini gima onego bed ni wachome IBC mashinde magitiyogo ni kendo anuoyo sani. Mashinde kitiyogo ok onego bed ni tamo go jopiny go kura. Iwinjoga mashinde onego bed ni gi focus mar duoko kelo duoko ma yiero. To ka gi focus kamano by seche gi kata ni results go duto osewuok ne bed ni internet tiyo maber, everything tiyo maber kaka dwarore. To jogo ora forms go to gibedo tabulated. To nwach computer tinde en gima gine kiore to okwanre kacha ni ng'ama oyombo en ng'a. By saa auchiel seche gi onego bed ni waseng'eyo ni ng'ama oyombo en ng'ano. Iwinjoga ka bed ni gi utilize tiyo gi machine. Koro aneno ni ambition mar IBC mar tiyo gi KIMS kit ka onego giduoke ang'o gine tiyo gi machine mondo gikel duoko ma yo makare, yo mapiyo mondo jopiny onego wago kura wadhi nindo kwaseng'eni to ker mar abich en ng'a gima iwacho ni the fifth. Onego bed sani waseng'eni the fifth bobet ng'ano. Iwinjoga lakini oyanyo gwango yany gweno en ni because wadhi nyime gi one progressive ok wanyal bet gi dongruok gigi te seche gi. Koro emomiyo kwa tiyo gi mashinde gi to wariwe gi manual kaka nyoro koto wacho cha. Hapa nmeno ber nyalo konyowa maber kaka nene. Ogweno inegi paro mopogore kod mano? Aparo ni chik mane kelonwa mashinde gi, nikech mashinde gi gin gima ber. To mak mana nikech dhane mamulo gi. Emomiyo koro ochako ten weche mag manual to gi weche mag kelo forms gi physically mondo timne gi verification. To chutho dincha wabed kaka pinje man gi lony ma gimoa e machine no ji oyie godo. Ma ji ong'e ni gimoa e machine no dhi bedo maler. Dine onge gima chak chuno IBC ni nyaka tim verification mag forms gi. Nikech king'iyo kwan ombulu mosedonjo kanyo ma giseyudo. To ka ok mana weche mag to gibedo gi yie manok gi weche gi IBC to gi dhano be mamulo gigi kaka wasenene kinde mokalo. To chutho by saa auchiel otieno makawuono onego be ni ji oseng'eyo ng'ama dhi bedo ker pacho ka. To nekech chich mang'eny emomiyo koro chuno gi ni nyaka ting' form cha kel kae mondo gi verify. To ok ni system gi ok wak systems to tiya tiya. To bende nekech wang'eyo kaluwore gi interest kata dwaro mang'eny ma ji ma opogore godo ni godo gi gigi. Ma achiel kuom gi gin jomo chung IBC gi bende gin dhano. Bende wang'eyo ni ma bende Kenya kaluwore gik mosedhi waneno kech kene ineno ndalo Kivitu to ka en owuon mane en chia mar gini embo wacho ni ok ong'eyo ng'ama notimang'o ng'ama noyombo. Kaeto bende gi interest mag jok mamoko nikech ing'eni yiero kata bed mana mar MCA. Nitie samoro ng'at manyocha ne omiyo MCA pickup mancha MCA ringo godo. Embe ning'eni en gi geno ni ka MCA odonjo to embe nang'o embe chunye gudo. Koro ji nigi interest ka ng'ato moro ma bende onge elective position ma ng'ato bedo maonge gi interest. To mana kaka iwacho ni politics kata siasa en gima is very emotive. Tiende ni sama jo siasa gidonje gimomiyo ilare gi chuny te. Aya, ahinya kom mamalo ni
en gima oselar ahinya to ok en gima nigi significance kata mana Kenya ka kende to nyaka pinje ma oko bende ong'ong'e wengegi. Koro miyo threshold oket malo, tiene dwa ni gima owuok kae ni en gima at least kata doko ni ji ok nyal yiere te to bet nitiere kiwango moro matin ma ji nyalo yieko godo gini kata inyalo piedhe. To chutho mashinde gi gin gik maber kendo gin gik ma nyalo miyo wang'eyo results sani to nekech ok wayie 100%. To bende ka wang'iyo kaka IBC osebet ka timore gi weche mag yiero ahinya, awacho kama nikech Supreme Court wuon yes ne obet yiero mokalo kapok ne onwo yiero monwang'o ni ne nitiere chochni. To sata seche ma chochni ne nitiere ting'eni nwatiyo gi mashinde gi monyisgi ni yaura ne server ni mondo wang'iya ne gima nie iye ka. Gima nokelo wach en wach mar forms makoro wawuoye sani gi. Miwacho ni form 34A mane ing'iyo gi nokotali maber ahinya. Ne nitiere chich moko mane nitiere ewi forms gi. Iparo ni IBC nosetimo duto ma ginyalo ma mondo mi ng'ado ko chochni mano bet mondo kik chak bedi sani ahinya to form 34A gi. Ne ok gitimo duto mane ginyalo nikech gine gitimo mane ginyalo Supreme Court ok do ogwetho oko. Koro sani koro king'iyo kaka ne giikore chakre sama koro ne gilando ni jibiro dhi e yiero tarik 9 dwe mar 8 king'iyo gik ma IBC osetimo kata ka gisebedo ka gichiwo wechegi ineno ka nitiere ikruok moro manyalo wachore ni wang'ni to adiri moro nyalo bede kotenore gi form 34A gi chochni mano bede yiero mokalo. Ok anyalo wacho kamano nikech kata mana yiero ma 2017 bende gik moko ne ber, ok ni gik moko ne rach. Gik moko ne ber manyaka sama duoko nochako biro, duoko chako biro makoro duoko gika moro makoro gike koro chung. Koro omedore mana kama to macho chung. Koro kako medore e kaka macho chung. Koro seche moko gima nyaka wang'e ni pacho kai seche moko yiero makare ok timre atima nikech dhano wuok oriedo line moriere kata ji no omondo. To joma nigi interest e gigi seche moko yudo kaka machochni betie en kamoro makoro ok inyal nene to chochni biro wuok. Koro riedo gi wuok mar ji oko samoro kar rombgi bende nitie kendo ber. Lakini kama koro gi ok waole pi kata ok wakel to nyaka chopwane nikech kaluwore gi yiero mana kaka iwacho ni ng'ech neno koda wang'e. Koro mae e weche mag yiero pacho ka gin gima nyaka wane nikech kizungu wacho ni the elephant in the room ok en go ombulu gi kweno mar ombulu. Ombulu ikwano maber, mano gima adwa wacho kae. Ombulu ikwano maber e polling station kendo agents te neno. Kendo ombulu itieko maber. Kama tabu nitiere matabu wuoke en now transmission. Iluongo gi dho ngere ni results management. Transmission ka. Kaka ombulu ni dwa polling station man ng'iya mondo mi ochop ka kochopo kaka ne en to giko kwane mochop ka kanyo e kama koro tabu nitiere. But kako kwane gi agents nene tema gi get sign gi ne ber. Koro kanye kama tabu nitiere. Results management e gima inyo management ni itime through the KIMS kit itime through the machine magi bae godo gi to gi verifications mitimo ko. Koro kae masa moro chochi ni chope mbiro non ka form mochopo ka mokel ne IBC ni ok ene form mano goya ngoa e polling station kacha. To kama ng'ani onwang'e mae mokelo onge ng'ama ong'eyo. Weche mag yiero gin gik man gi chich pile. Ncha ne iwinjo weche moko mancha ne wawacho mag jo Venezuela ka. Ka DCI wacho meke, IBC be wacho meke. Koro gin gik ma nyaka wane ni otimore yo makare. Eka wanyalo wacho. Ok wanyalo goyo IBC to bende ok wanyalo goyo josiasa. Mana gima waneno ka mobedo verified ma jopiny bende oneno ka gima ne gigocha e gima owuok oduogo. Kech IBC miyo giduoko to giduogonwa gima wamiyogi. Ma en tong' ma ne omuonore wang' IBC. Chalo wacho ni tong' mogore wang' ng'ato. To muonore wang'i ka. Koro IBC kama koro ne gitime yiero ni. Be ne giseyweyo tong' ni maber mowuok e wang'e mondo mi jo Kenya obed kod gi gadier. Nikech nyaka sama wuoye ni ji biro wuoyo to jibro wuoyo kendo jibro wacho ni ayiero to notimore maber to nitiere pach ng'ato e chien e wi obwongo ne ka ma pod oparo ni to nitiere jomoko mano wach ni nobiro ka gini pod nyalo ringe pach oganda kama koro wantiere ni kapok wadhi ahinya adwa ni mondo koro wadhi achiel kachiel nitiere nyawadwa ma bende nitiere kama odwa ni omiwa ne ler kotenre gi weche ma otenre kod yiero ma dhi nyime e gwenge ma Meru an kar ka nyakwa Ramogi kendo adwaro ni mondo mi wang'iane ni to duoko mag yiero e gwenge ma Meru chalo nade. Mano Hassan Mugambi en jalo ma en jafwambo marwa osebedo ka ng'iyo weche mag yiero e gwenge mag Meru kocha kendo koro ni ndiko ikore nyakwa Ramogi wawe mana twak marwa gi kanyo mondo
mondo me koro wa winjane ni to ang'oma dhi nyime. Wa winjane ni to nyawadwa Hassan Mugambi mabende nitiere gwenge mag Meru nyaka ge sani onyiswa ni to weche chalo nade. Ang'eyo ni samoro thuthni mar winjo wachni endi. Omera bwana, ageno ni iriyo maber. Natumai umeshinda vizuri Hassan Mugambi. Hebu tujuze tu kinachoendelea huko Meru, haswa mahali ulipo wakati huu ambapo naona kuna maafisa wa IBC ambao wanashughulikia mambo ya kufanya hesabu za kura ambazo zilipigwa hii leo na wapigaji kura mbalimbali waliojitokeza siku ya leo kuwachagua viongozi mbalimbali katika viti tofauti tofauti katika maeneo pia tofauti tofauti hadi katika ngazi ya kitaifa ambayo ni ngazi ya kiti kuu humu nchini, kiti cha urais. Hassan Mugambi, utujuze tu yanayojiri katika sehemu ulipo wakati huu. Naam, shukran sana. Pale ambapo nipo ni katika eneo la hesabu ya kura, eneo kuu sasa la hesabu ya kura ama ile constituency tallying center ya Imenti ya Kaskazini, hapa ambapo tunatarajia tu yale matokeo ya kuwa yanatoka katika maeneo mbalimbali yaliyopigiwa kura hii leo, ili yawe ni wenye kufika katika eneo hili na kuweza kutangazwa na yule mkuu wa uchaguzi katika eneo hili la bunge, ambalo pia vile kabisa limeshuhudia uzuri tu wa kazi ya kura hii leo. Mambo yalienda shwari kabisa mchana wa leo, japo kuwa kulikuwa na tashwishi kidogo za hapa na pale za zile Kim's Kit, lakini waliweza kuwa ni wenye kutatua pale ambapo watu walikuwa na ugumu, haswa katika maeneo ambayo yanakuza chai sana. Kuna wale ambao alama zao za vidole zilikuwa haziwi zenye kuonekana kwa urahisi, pamoja ikizingatiwa pia kulikuwa na kibaridi kikali ambacho kiliweza kutatiza utendakazi wa vile vifaa, lakini hiyo iliweza kuwa yenye kushughulikiwa na shughuli za kupiga kura ziliendelea jinsi zilivyotarajiwa kufanyika. Maajenti wakawa ni wenye kushughulikia swala zima la kufunguliwa na kufungwa kwa sanduku za kupigia kura. Hesabu zinaendelea katika maeneo mbalimbali, na hapa ndipo watakuwa wanafika wale wanasiasa wandani wao wa karibu na vile kabisa maajenti wakuu na wanahabari peke yao ndio wameruhusiwa kuwa katika eneo hili, pamoja na maafisa wa usalama ambao watakuwa wanatoa usalama kwa shughuli nzima ya matangazo ya kura katika eneo hili. Kumbuka kwamba wameelezwa wale wananchi ama wale ambao wanaunga mkono wanasiasa mbalimbali wasiwe ni wenye kuja katika eneo hili kuwa ni wenye kusherehekea na wale ambao wanaunga mkono, bali wawe ni wenye kusubiri matangazo nje ya maeneo kama haya kote katika kaunti hii ya Meru ambapo tuko. Kwa hiyo kwa sasa ni kusubiria tu jinsi ambavyo zinaendelea kuhesabika katika maeneo ya kupigia kura, na vile kabisa maeneo ya hesabu ya kura mbalimbali yanaweza kuwa yenye kuletwa katika eneo hili na matangazo yatatangaziwa hapa. Hii leo katika eneo bunge hili tuliweza kuona moja wapo ya wadi ambapo tupo sasa hivi inajulikana kama wadi ya Nyaki ya Magharibi ama Nyaki West, ambapo mmoja wa wagombezi aliweza kujiwasilisha katika vituo vya kupigia kura na kuona kwamba hayuko katika karatasi za kupigia kura. Hili licha ya kuwa aliidhinishwa na IBC awe ni mwenye kugombea, akawajitosa ulingoni, akawa ni mwenye kufika katika maeneo mbalimbali katika shughuli za kampeni na kujaribu kuomba kura, lakini hakuwa katika kisanduku cha kupigia kura hii leo. Kwa hivyo yeye ni mojawapo ya watu ambao walitarajiwa watakuwa wanatangazwa hapa hii leo, lakini hatakuwa anatangazwa. Ni swala la kusubiri kuona hatua zitakazochukuliwa, kwani ameshawasilisha lalama zake. Kwa hivyo tunataraji kwamba kutakuwa na pengine marudio ama swala kama hilo litaendelea katika wadi hiyo ambayo mgombezi mmoja alikosa jina lake katika karatasi za upiga kura. Ni masuala ambayo yaliweza kuleta mtafaruku kidogo, lakini wale wafuasi wake walikuwa ni kutulizwa, wakashiriki zoezi la kupiga kura bila ya kumpigia yeye mwenyewe kura. Anasema ataenda mahakamani hapo kesho. Ni swala zima la kusubiri kuona iwapo mahakama itatoa amri ya kurudiwa kwa kura katika wadi hiyo moja
katika kaunti hii ya Meru, ambapo mgombea alikosa jina lake katika karatasi ya kupigia kura. Kwingineko ambapo pia tunaangazia, ikiwa ni tuko katika kaunti ya Meru, lakini tunatupa macho katika kaunti jirani ya Isiolo na vile vile katika kaunti jirani ya Tharaka Nithi, ni kwamba katika kaunti ya Isiolo vile vifaa vya KIMS vilichelewa sana kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo shughuli ya kura ilianza kwa kuchelewa katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo vituo hivyo viliweza kuruhusiwa kupiga kura hata mwendo wa saa 1 ama saa 1:30 bado walikuwa wanapiga kura. Kwa hivyo hesabu ya maeneo hayo huenda yakawa ni yenye kuchelewa, lakini yote yalifanyika. Kwa hiyo tunasubiri tu tuone mambo itakuwa namna gani katika eneo hili la Meru. Na kama unavyoona tu mbele yangu ni kwamba kuna nyuma yangu kuna maafisa wa IBC wako katika maeneo haya, na wale ndio maafisa ambao watakuwa wanapokea zile taarifa kutoka kwa maeneo ya kupigia kura tofauti, na taarifa zenyewe zitakuwa zinakuwa zenye kuonyeshwa katika runinga iliyoko kwenye jukwaa nyuma yao. Na katika kituo hiki tunataraji kwamba viti vya ubunge vitakuwa vinatangaziwa hapa, na vile vile kabisa kiti cha yule MCA wa wadi mbalimbali zilizoko katika eneo bunge hili la Imenti ya Kaskazini zitakuwa zinatangaziwa hapa. Lakini kuna eneo jingine tena, makao makuu ya county, ambayo tutakuwa tunaelekea baada ya hapa, ambapo tutapata matokeo ya gavana, matokeo ya seneta na vile vile kabisa matokeo ya mwakilishi wa kike. Kumbuka kwamba safari ya ugavana ama kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hii ya Meru kimekuwa chenye kikali sana, kwani seneta, mwakilishi wa kike na gavana wote watatu wanapigania kiti hicho cha ugavana. Gavana anajaribu kuwa ni mwenye kushikilia hatamu ya pili, mwakilishi wa kike anataka ugavana na seneta anataka ugavana. Je, ni nani atakayeibuka mshindi? Ni swali ambalo limejibiwa na wale wapiga kura. Kura zao sasa zinahesabika, na jibu hilo tutalipata chini ya masaa 24 kuanzia sasa. Kwa hivyo tunasubiria na tuko hapa, tutakuwa tunakuletea hilo kwa njia ya moja kwa moja. Asante sana Hassan Mugambi kwa maelezo hayo kutoka Meru. Natumai kwamba utazidi tu kuangazia yale yanayojiri katika sehemu hiyo, na utujuze jinsi mambo yatakuwa yakibadilika punde baada ya nyingine. Asante sana Hassan Mugambi, tutakuja kwako baadaye utujuze mengi jinsi yatakavyokuwa yakijiri. Nyakora Ramogi kawa medodhi nyime wadhi koro nyaka gwenge makisi kama Crispin Otieno osebedo kani tire gwenge makisi nyoro ne wan kae kod Otieno, kendo kata kane pinyoru ne pode en mana jalo momako mach Kisii mondo mi omiwa kaka weche lokore seche mano yaw kuonde mag ombulu nyaka seche molorgie bang'e kweno chakore. Nyaka sani Nyakora Ramogi pok omiyo wang'e, kendo ka wang'e koro mbalore, nyiso ni oketo wang'e mondo mi weche duto obed ni e yo makare. Gie sani wawuane gi Crispin Otieno. Crispin Otieno amosi ni oimore, kendo ageno ni intiere makare. Mi Nyakora Ramogi ler ni kama koro wachope ni kweno chopo kanye, koso nitiere gimoro manyalo bet ni ong'iko chenro mar kweno ma ochakore e gwenge mopogore opogore kono? Awinje e yo makare bati kama antiere kar riwo ombulu mano mongere kaka Nyaribari Chache Constituency Tallying Center. Ka inyalo neno toke ka nyalo nyiso gima timore ka sani jotelo mopogore opogore mag duol ma ochung'ne yiero IBC osemolo ka achiel kod gi jogo ma ochung'ne jogo ma laro kome mopogore opogore e constituency ni mar Nyaribari Chache. Ka e kama jogo ma gin presiding officers mawuok e polling centers Nyaribari Chache irito mondo chop kaeni mondo mi kura oriw mag polling stations mondo ong'eni Nyaribari Chache nyaka sani kwan kata yiero kata kwan mag ombulu duto te ma ogo odiochieng' ma kawuono chalo nade. Anyalo nyisi ni odiochieng' ma kawuono constituency kata od bura ni ma Nyaribari Chache ni kod nondiko jogo ombulu mano maromo 88,903 mano jogo manondika yanga mar ne onego beni chopo kendo goyo ombulu odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kata obedo ni kwan ne ok ni malo nyaka kan nyicha ipare
jotelo gigeno ni sa asaya kochakore sani gibiro chako chiwo duoko mag ombulugo sa asaya kochakore sani. Kendo kane waloso kod jogo mane owuok oko mar goyo ombulu, ne nitiere kod weche matindo tindo motenore kod KIMS kit. Jomoko ne kano oket lwetgi e mashin mar KIMS, ne ok iyudo ka samoro ok no yang gi KIMS kit no ok nyal yango gi e yo makare. Kata kamano jotelo mochung' ne yiero mar IBC no odonjore e wachno, kendo koro nochuno ni nyaka koro gi go picha kipande mar jogo ma ni kod ng'ikruok kaluwore kod mashin mar KIMS no. Kata kamano weche oduogo obede yo makare, ma chenro mar goyo ombulu ne odhi morumo kar sa 11 ma midhiambo. Kuma wantiere ni warito mana ni apisas mag IBC mawuok kuonde mopogore opogore, polling stations, mondo chop ka kod duoko. Kendo kaka inyalo neno, jatelo mochung' ne constituency ni Nyaribari Chache Mano Mark Manko leronwa ni dakika machuok kawuok sani ang' nonyiswa ni nyaka sani en kiduoko machalo nade. But odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono, kaka jofwambo kendo kaka jogo matiyo gi jo IBC ma ochopo e gwengegi onge nindo otieno ma kawuono. Kendo wabiro nyiso joneno mago mag Ramogi TV gino matimore kaluwore kod yiero ma orumo kata yiero manotimore odiochieng' ma kawuono. Wabiro winjo ni kwan chalo nade jogo mochung'e malaro kombe mag od bura, jogo malaro kombe mag gavana kaachiel kod jogo malaro kombe mag mar ker e Thurka Abati. Crispin, inyalo mana nyisowa ni kuonde ma wanene ya ma obedo gie sani kama intiere Nyaribari kono, nyisowa ni to jogi giriwo agents mag duond buche kata mag jochung' mopogore opogore, koso gina jopiny ma samoro yuoro mondo mi gine kaka kura mane gigoyo ikwano kendo nyaka samoro ang' ne land duoko? Kuma wantiere ni jogo mochopo ka gin mana jogo mochopo mar kata ka wacho ni jok mo represent parties ma gi mopogore opogore. Kata kamano kuma wantiere ni onge japiny manyalo chopo ka ni mar obila moket ka en jo kweth mar obila mantiere e skul ni mar Kisi School dhuro, kendo jopiny ok oyienegi mar chopo ka. Jogo machopo ka gin mana jofwambo, jogo matiyo kod IBC kaachiel kod jogo mochung' ne josiasa kata representatives mag josiasa mopogore opogore ema oyienegi mag chopo ka. Mana kaka nyalo neno batha kora achich koni mano kuoma oket tenge mar jofwambo kaachiel kod diere ka mago gin jogo magin jotije mag IEBC e gweng'gi ma Nyaribari Chache. Omiyo ka gin mana jogo moyangi kod obila, kendo jogo man gi oboke mowinjore ema chopo kama wantiere ni mondo mi giwinj weche motenore kod yiero motimore odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom ler ma owuok e gwenge mag Kisii, kendo pod wageno ni pod imedo luwo mathoth ahinya kotenore gi weche mag ombulu ma imedo tim kweno margi e gwenge mag Kisii nyaka Ramogi. Gie sani mana kaka ineno weche kaka dhi nyime otieno ni, ka bende wasebedo ka indi koda wenda ma bende koro sani ang'eyo ni kata bed ni pinyo otieno to ne gichiwore mar biro, kendo giwacho ni gibiro ka mondo mi joka nyanam obed gi ng'eyo kuom gik matimore sechegi ma kweno mag ombulu dhi nyime e kombe mopogore opogore, kochakore kom mar MCA, odhi e kom mar jaod bura, kom mar jachung' mar wakeni e kaunti, kom mar senate kaachiel koda kom mar gavana, to kod kom mar jatend piny Kenya. Wan kod kombe 6 milaro. Iwinjo kaka weche iwacho ni arita kwe wang' ne ojiwa ahinya e yoregi. Ng'iyo ka kuonde mikwane ombulu oyiene mana jochung', jofwambo, joma ochung' ne jochung', jofwambo kaachiel koda jo IBC giwegi gi apisa mag arita kwe. Gimoro timore sama kore kwano ombulu kama, nikech an jasiasa nadwaro kom moro e gweng' ma kore kwano ombulu ni, tiyudo ka abiro kod kweth moro machielo mondo mi abiane kaka ikwano. Kendo king'iyo gik matimore seche mikwano ombulu, samoro josiasa giwegi gin jok ma bende
kelo tungni gi nikech gibiro kod kweth moro machielo mane onge iye ka giwacho ni wadonjo gi mheshimiwa wadonjo gi jatelo to ka miyudo ka commotion chakore gikwano ombulu to joka chako go koko joka chako go kasto ywaruok betie ere kaka wanyalo konyo magi mondo kik samodhi mikwano ombulu ni sama ng'ilando duoko gik machal kamagi kik watim wanyalo nyisa ng'o josiasa nikech wadong' gi dakika matin tendo watieki mondo koro awe udhu yue kapod wan wapod wamedo dhi nyime gi weche mamoko ere kaka josiasa wanyalo konyo e wach ni mondo kik gikel tungni seche ma koro ikwano ombulu ma owinjo bed ni jopiny bedo gi kwe mar yudo duoko Daniel Juma in ng'at mosebedo e siasa kendo sekwano mbuchi ma samoro imbi sedhi kama ikwane ombulu samoro nitiere gimoro ma diponi nitiere juogi moro kata juok moro ma idho josiasa sama koro ikwano ombulu cha josiasa seche mikwano ombulu nitie josiasa kidi ariyo nitie josiasa ma en oneno ne nyako yomb kata ber kata rach kata ber to meno nyiso ni kowacho kamano nyiso ni oloso gimiluongo ni plan B niko kogona kura to adhi tagweyo debego to ilanda kaka chon kaka sadhi koro meno e gima osegabed kaka ketho siasa wa ma Kenya ka to sani amor nwach sani josiasa bende ong'eyo ni arita kwe nitie anyalo paro ndalo manene wagine ndalo manene wachung' Ugenya 2019 nene wani josiasa ng'wen to josiasa moro nitie manene ok dwa ni polisi obi kan mito taling kuma nitume taling center sega no complain kama ni security meeting ko wacho to ang'o mikelo polisi 300 no complaints yango polisi biro kama kwa no biro kanya ai to wacho to polisi ka biro to ber nwach bo miwa security koro wan anya par wan josiasa adek nene wariure kwa support ni polisi mondo bi mondo rit kwe because gimane gigina to ang'o miyo okodwa ni polisi obed kanyo alright nicho nen gi plan mo manodwa mondo bi otim koro sani amor sana gi kaka arita kwe polisi magwa ose nene gi yangu matiangi neno yangu ni siasa wang ni kitimo to police bro provides adequate security to gini emomiyo wasego kura kawan gi kwe to bende aneno mondo gidhi nyime girito kwe mondo kura gi okwan butiek kwano ai jo piny gin kanyo gisego kura girit mna duoko TV donge neno kasa ni gine donge gini ot yes ngiura nge TV okochuno ni mondo dhi kumi kwane kura cha monde ki ng'en to ng'ati onwang'a di donge sani wanene anena yes kodi bende nena account ai to kiny kose land ng'amo yombo to mene ng'at mabobet ker maru me bobet bunge maru bobet governor maru koro mene apan mene yo mwanyalo tiko go gigi nwach kwa wen jo siasa to jo siasa biro gine njore mok ber dogine no kasani kawuono nti jo siasa monego ntie bwana monego gine kimilili onego gi ja siasa nyiso ne gini gikawe to gikuo wan siasa kwa ka okonego benen to gikuo all right yes okay Fred samoro chopo kata kunde ma ikwane ombulu gi kaka josiasa timore ineno ka dipo kanyalo chocho duoko manyalo samoro nyalo kata mana miyo IBC bi wachi ni ka koro wang'ado duoko ni mondo wanuo kendo nikech magi gin gik ma iwacho ni nyalo miyo IBC okaw kang' machielo duoko ma ilando oktama IBC ng'ado mowacho ni koko nobedo sama ni kwano ombulu miyo kwano mag ombulu no rochi koro wang'ado yiero ni wabro nuo e bang'e gima chalo kamagi aparo ni sani incidences machalo kamano nyalo bedo matin kata manok nikech ikruok mar obila IBC ne otimo training kopogore gi bedo ni obila ntiere obila ma ineno e stations gi gin obila manomi training makende gi IBC momiyo kata kineno gi to ido ka gin calm gin jok ma yweyo mos ka girita gima nyalo timore nikech ido ka ok idhi monjo gi to bi ido ka gina kaka polling station man tire ma wacho ni ng'ato biro kosebilo kal okoto kal to gaga ko kuma be okala kalo dhi koro miyo kawuono chik beto dwaridore matin chik owacho ng'at monego bede polling station kar kweno bende chik owacho ng'at monego bedie ting'eni chon ne ng'ata nyalo wacho ni ng'ane en agent na tiyo onge barua mimiyo ng'ano ni en agent
koro ng'at ka ng'ato biro kawuono kibiro e gate kata kidwa wuotho gi jogi to chik owacho ni ng'at monego bed kanyo gin election officials mag IEBC, nitiere agent bing'in to en agent gi bende nchise chik dwaro ni ncha ni sendiko barua mi sign ni an George Bati ema dhi bedo na agent e county tallying center. Koro mibiro go ma ok George ni to koro bila maromo kodi kanyo. Kaeto bila bendo miteko kaluwore gi Electoral Offences Act nikech koro in ng'at ma idhi e tok mar chik ok onego nwang'i kanyo. Koro ma omiyo dwa bedo negi matek matin kaluwore gi chik ma oridore nikech ng'at midwa biro godo mar adek ni en ng'at machalo nade midwa donjo godo ka. Koro gibiro to gi gik mana kucho. Koro aparo ni obila no odwa bedo gi ikruok maber kabisa. Odwa bedo gi ikruok maber ma bende otemo thiro weche mancha biro kech kanye kama gwede be ae kech ka ng'ano biro gi jogi abich to rumors biro dhi ni ng'ano osedonjo kucho gidhi kwalo gicha. Yes, koro ng'ama machielo bende biro gi ng'at koro rakruok bedo ka to kae ma koro ji gore kae ma koro ji hinyore. Koro kako mbulu rumo cha to jok mane oselore gi ka gionge gate ma ka ng'at mochung' ni candidate dwa biro to en kende emo biro. Alright. Wach mogik Daniel kakuru watieko mondo watie katika mapiyo piyo nikech wadwa ni waringi nyaka Bomas of Kenya kendo wachako yude weche madhi nyime kono Daniel wach ma itieko godo. Anatimo congratulations makende ni jo Kenya kuom wuok mondo gigo ombulu. Kaka ing'eyo no ombulu mich momigi katiba mondo iyier go jotelo. Koro jo Kenya osetiyo tich mapek. To kendo jo Kenya gine weg duoko mag ombulu gi. Ombulu mineno gin property mag jogo manyoro go ombulu. Koro IBC gin gitimo mna tich mar miyo weg ombulu mondo megie kura mane ugoyo ka uru kuchugi megie duoko ma kura mane ugoyo. To kura ma jo piny ogoyo ye miluongo gi kizungu gidongera ni the will of the people. Okay. Koro wacho ni yiero onego bed ni represent the will of the people. Duoko imabro nyiswa to jo Kenya dwaro ni ng'ama nadi mabro bet ker mar abich kimiluongo gi the fifth. Koro to katieko adona kenda congratulate jogo te manyoro ochung' nyoro ji ochung' karibu ji 16,000 16,000 to jomiyiero as gina karibu 1,400 kende. Koro adwar mondo a congratulate jogo ma ochung' kata nye bet no yombi ise participate gimiluongo ni democracy. Koro kikineni no yombi koro ni kete chuny marach hapana. Kizungu wacho ni kizungu wacho na hasira hasara. Koro kanyoro no ko yombi read kendo 2027 bro meet moloyo ma. Okay. Ero kamano. Gini mir kaka dhi mbele gweno wach ni miti ko seconds 20 kende nikech ing'isa ni sa orumo winjo bende wadhi Bomas. Siasa ok en po gi kuo. Samane jogi wuok mondo mi gikedi joma nochung' ng'at achiel kende menyalo yiere ofis no. Kok inwang'o sani rito odiochieng' machielo. Ka ng'ati ok onwang'o gini kiny nonwang'. Omiyo kamoro amoro ma nitiere ngima ni muhimu moloyo ngima jasiasa. Jasiasa bende imbe ngima ni muhimu moloyo gimoro amora. Koro aparo ni waketuru kwe wabeduru gi horuok pesa pod bor ahinya kaluwore gi ombulu mamalo. Koro adwa kwa jo Kenya kamoro amora ma wantiere mondo waket kwe nikech wadwari bang' yiero. Wabiro dwari bende bang' yiero. Koro kikitiek ngimani gi sani kata in kibed achiel kuom jok ma wabiro wacho ni yiero ma 2022 ne okalo godo. Koro mana horuok kende. Erokamano ahinya nyakora Mogajwang', erokamano ahinya ne wenda kanyo Daniel Juma Omondi kaachiel kod wendo na machielo Fredo Gweno maduto yudo thuolo mar loso kodwa odhiambo makawuono. Pod wan kod gi singo mathoth ahinya nikech kaka oganda wapuonjore kinde ka kinde kaka duoko gibiro medo lokore. Nitiere gik mabiro wuok chakre kawuono kaka medo kwan duoko nyaka chieng' mibiro lande ombulu. Wabiro dhi nyime kodi nyakora Mogi okang' kokang' mondo mibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Gie sani orani mondo wadhi ane Bomas of Kenya mondo wadhi achiel kachiel sama koro aweyo wenda gi mondo dhi pacho gidhi gi ywe matin. Koro wadhi ane Bomas of Kenya mondo wawinjane ni to ang'o gini matimore gie sani endi. Nyakora Mogi wadwani wang'iyane ni to ang'o gini matimore Bomas of Kenya gie sani mondo wanyiswa ni to e kinde ni makoro weche dhi nyime Bomas of Kenya to chalo nade? Wasingo ni wabro wacho ni weche gi kachiel ka wuok Bomas itimo yiero kendo koro ting'o dong' ne duol matayo yiero kod kiopacho ka IBC kachiel kod jakom mare Wafula Chebukati mabendo loso kod ute mag famo
dakika mokalo chien kendo chiwo ler gino mowinjo bed ni koro gitimo. Midhiero ma kawuono wayudo thuolo mana gomba ka gi moko kuom jodito kaachiel kod jagoro mano mar duond bura mar NAK Michael Orwa machiegni e Ramogi TV yiero 2022. Erokamano. Penjo ma seche moko ganda seche moko nigo e dhod chunygi gigombo ng'eyo ler ni ang'o momiyo nyaka chop seche giendi chal ka gima jok mowuok mar luto ombulu odiochieng' ma kawuono ni endi kwan gi chal ka gima dasore adasa. Paro ni ang'o motimore? Penjo maber Walter. Akwong giwacho ni an jagoro mar NAK Kenya, chama mar NAK Kenya, and mano jo wasungu luongo penjo ni no ni low voter turnout donge. Apa nitie gik mathoth, lakini mokwongo anyalo wacho ni king'iyo oganda ma Luo Nyanza, gik ma report ma wayudo sani nenore ni Luo Nyanza nigi turnout mabet duong' king'iyo regions mamoko go. King'iyo regions 7 kuom 8, wan nigi about 80% turnout. Ma king'iyo kuonde mamoko to ji ywagore mane 60 ka 70. Koro mokwongo maduong' aneno ka jo Luo owuok maber kabisa counties wago, gwan gi 80% turnout. Waneno ka Rift Valley ok duong' ahinya, wan gi about 60 so far gima waneno. Kasto korka Mount Kenya manyicha bende ji okete wang'gi kabisa e wach lweny mar ng'iyo ni baba be nyalo idho got kata odhi kier. Nitie ng'ama nosego duol kanyo mang'eny miluongo ni jalup ker ma en Ruto. Waneno ka Mount Kenya nigi gimoro 50%, mateni achiel about nus mar ji duto manonego go kura ok go kura. Penjo maduong' en ni ang'o miyo obedo kamano, especially kuonde duto mag Kenya. Pani nitie maybe achiel 2 3 manyalo wacho. Mokwongo ni ing'eni yiero ji wuok e siasa mar dhi yiero ka nitie gimomiyo gima gineno mbele manyalo konyogi. Apani thoth ji nyalo neno ni higni 10 mokalo wasebedo gi chandruok ahinya Kenya kaendi. Anyalo wacho ni maybe chandruok bei mar chiemo, uchumi ni piny. Inyalo wacho ni chuny ji otho gi siso manyicha neno ndalo moro ma ka siasa oromo to ji dwa wuok mondo gidhi go kura gi yier jatendgi, nikech sami yiero no en geno ni iyiero mondo gimoro maber obi obed bang'e. Koro samoro neno ka e democracies ma ji go kura, samoro ka dipo ni sirkal mokalo kata mar tam ne rumo no e wang' oganda nenore ni okotimo maber ahinya. Mano nyalo affect ji manyalo biro e goyo kura, nikech gineno ni obadha ang'owa kata ang'ago kura. Onge gima dhi lokore. Mar ariyo en miriambo ka ji neno ni adier joma ne giyiero ok okonyogi. Mar adek inyalo yudo ni ka nitie ji especially yiero matin e nominations, minyalo ka samoro nominations ne ok ber ahinya. Yudo ka pinje moko ji noyiero Agwata to migi bakul. Weg chama notimo ukarabati. Koro nyalo neno ywak no ahinya kata ndalo mane wago campaign. Yudo ka kuonde moko Kenya mzima iwacho ka ne nomination ok odhi maber, yudo ka chuny ji ok orwako wach yiero no. Koro apa ni mano achiel kuom gik manyalo miyo to ni ikete ni seche moko ng'ato ne dwaro gimoro mopogore to miye mopogore. Tende ni no dwaro Agwata to chwal ni okombe moro. Tiparo nade bedo ni koro kwan jok mowuok mar dhi luto ombulu chal ka gima dasore, mani nyalo kelo midhiero e yudo atamalo 50 mede achiel kaka inene? Ing'eni gima no nyalo kelo atama ka nikech katiba wawacho ni 50 kod achiel, asilimia 50% plus 1. But in 50% plus 1 mar jomogoyo kura. Ineno, ok en joma nonego go kura. Apa ni kanyo umiyo an gi encouragement ni the voter turnout, whichever number ma wayudo kanyo, 50% plus 1 they apply to joma no biro golo kura. Matieni kata ne ji 20 kende mogolo kura, mago ji 20 go ema wadhi kawo ne 50% plus 1. Koro aneno ka kanyo onge wasiwasi maduong'. Tingeni duol mar IBC kokalo kuom jakom mare wacho ni gineno ka chenro mar luto ombulu to dwadhi negi makare, nikech kopchopo midhiambo e kar seche ma ne goloso gi ute mag fwambo to giwacho ni maromo milion 12
giyango kendo gin ga diere ni kalori kit ka dwoko mar gimiluongo ni form 34 e biro gin ga chirni oseluto mbulu king'iyo gi yiero mokalo pogruok mane mineno kobetie maduong' ahinya e yiero mar 2022 apana nyalo chako gi kama nagoye kura gokinyi apani naneno ka mpango gi chenro ne ber moloyo higni mokalo go koro apane nyalo duoko ne IEBC erokamano makata napenjo jomoko nikech ing'eni polling station mara pok aloko ndalo mang'eny to naneno kaka wuono ne nitie chenro maber kabisa ji ne tin but namondo nikech shughuli mane ikela kaka agent gini but saa ariyo ok omondo ahinya sama nagoye kura naneno ka mpango ne ber onge mtafaruku mtokni oket kama ber agents nitie available stream ka stream naneno ka gin maber kabisa kata an abedo gi gwenyruok moro matin to nabedo very guided very well to kama nonega agoye kura kora panin mano naneno kamoro otherwise kana wachopo Bomas ka pani waseneno malalamishi matin ka kuonde mamoko gik ma okonego bedo notimore iyudo ka jomoko yuago ni ne odhigo kura to machine mar Kimskit oko identify to otame go kura nikech court no kalo nyoro ni ang'eni ne en noleo kabisa lakini court no kalo ni ka onego beni wabed gi plan bi ma en ginene manual voter register mana nikech adieri technology nyalo fail to IEBC osebedo ka ok dwaro wachni en gimo mako dho ji mang'eny nikech adier onge garanti kata in simbi ng'ato nyalo nyisi ni bed gi power bank nikech ok ni simbi rach tingeni Michael giwacho ni bedo ni gi bugno mokete nying jo lutombulu to gimano mitiyo godo e mbui tere ni giduto te gichal ma kit gima ler ma gisebedo ka gichiwo kendo oganda mathoth ma bende seche moko kwanyo gi mapiyo piyo kit ka gilero to wacho ni onge midhiro mora mora onge gima emomiyo anyisi ni onge en very suspicious ka jogi tamore bedo gi manual kora dwa nyisi gi mokwongo in fact joma wanyagore go e lweny ni jalup Ruto was a good example no dhi gocho kawuono to Kimskit no ko identify magi jomo osebedo ka tamore ni ok wadwar voter ginene manual backup no tamore yudo lwete maji ni emokonye to nitie polling stations kawuono maji ne onge option mar this manual matieni you are disenfranchising people ka ng'ato segolore modhi e kura to wawacho ni bed gi ginene gi Kimskit mar technology ni to kadipo ni gwenyruok moro nyalo bedo nikech gwenyruok nyalo bedo ok one perfect to in gi plan bi minyalo wacho ni wuodorwa waneno ka nyingi onge ka we wamanya ne kalatasni nitie nyaka e polling stations kawuono Nairobi mane ng'ato nyinge oneno ineno kako muon kalatese e dhorangach cha mi nena adier ni nyinga nika to kidhi technology Kimskit tiyudo ka nyingi onge magi joma nitie joma ne oriembi nitie joma ne nitie polling stations matieni IEBC no ko publish no ko print manual voter kaka ne koto wacho mago gik mamiya wasiwasi kabisa nikech kigolo rimidhi awachni ni iwe widhi kibarua ni iwacho na lewa dhi kone mina mama mboga moro no we tije ng'at mane dwa tero nyathi hospital ni waringe dhi ago kura kasto gino timoreni ing'eni wach dhi around ni kucho be kata dhi to samoro ok dhi go kura koro magi gik ma kendo nyalo miyo ji miss biro ego kura nikech gineno discouragement koro kanya pani IEBC onego bed a better manager mar election Michael Orwa kinde ma ji seto mbulu ineno kaka nyocha giwuok kar rombgi mak mana ni ka koro gik e kinde ma koro iluti mbulu to koro ineno ka gima kwani odok chien ma doge kelo wach nyalo kelo seche moko ich wang ne jochung motelo baba igeri samiseto mbulu en seru to thoth jomoko timo inyalo yudo ka ing'iyo wacho ga ni kik ing'i joma nyicho bire pap mbulu ni gimanyo kura nyakirite nyaka the last minute emomiyo wan kaka korka azimio ne wacho ni defending protecting and securing the vote matieni ok it is not enough ni nyichi dhie campaign ji obiro galamoro base sobiro ji owerni koro wach ni gini asekao nyaka ji dhi mago kura ka gisego kura nyaka hakikisha ni ji duto manyalo goyo kura
owuok modhi ogo kura. Erokamano, nitiere jumbe mochiw ka jumbe ariyo kochakore gi thuolo ma IEBC ochoro godo yiero e kuonde mamoko. To ma nyalo miyo ikruok ne jok ma seche moko ok oyudo thuolo mar luto ombulu kata jok mowinjo bed ni lut negi otim ikruok. To bende nyalo bedo kod midhiero. Kino owuon en ok en gima nyalo bedo kod midhiero kuom jok ma seche moko ok oyudo thuolo mar yiero jatelo mane gidwaro e sama IEBC ochiwo ne jogi mondo chiw ombulu. Kuom ranyisi, dhowadh nam chumbi e kaunti ma Mombasa, gwenge ma Kakamega, kaachiel kod ute bura mamoko. En midhiero nikech ing'eni goyo ombulu kaka odiochieng' ma kawuono en gima ji rito kwa hamu na gamu higni 5. Ji tayarisha gi nono ka ji oloro shughuli gi. Koro en midhiero moro matin nikech onyalo miyo ka ndalo ma koro ji biro go kura bang' jumbe 2 no mar Kakamega mar Mombasa, inya yudo ka turnout bedo malowa moloyo kata kaka ne waneno nikech ji wacho ni ka en baba to baba osekawo gini, koro ang'o machandora ne dhigo. Yet devolution mar wadwaro ni viongozi position mora is very important. Koro aneno one of the things nyalo bedo ni ji nyalo koso biro ego kura ne governor kata gi positions mamoko ge to ok en gima ber nikech koro wachalo joma chando ji nikech inefficiencies mar. Koro jo Mombasa, jo Kakamega gi kuonde moko mantie chandruok matin. Apani ok en gima timore maber, lakini mano e kaka pinyen wageno ni ji pod nyalo biro magi wuogi magi go kura maber kaka dwarore. To gimoro mar ariyo be apani ing'eni gima duong' ni presidential ema ji rito ahinya ni ker en ng'a mokawo telo no. Koro nyawo moro nyalo bedo ka diponi ng'ati no yombi, to bo nyalo bedo ka ng'ati no yombo. Koro en gima nyalo affect jogo duto. Kane en gimoro kaka National Assembly, od bura maduong' na onyalo ka wabedo gi cases mang'eny to nyalo bedo wasiwasi nikech ng'eni yombo bedo ker ber. To wan kaka Azimio, kaka kwandwa ne wagoyo, wadwaro ni wabed wayomb kabisa gi kura motegno mawami baba mandate motegno. But mar ariyo ok onyal govern ka ok wakawo National Assembly. Matiende National Assembly be very very important. To en ng'wech makagi ka. Matiende kadiponi wanyalo bedo ni nitie mobedo postponed matin, to nyalo bedo kendo ng'wech matek kabisa ka ji dok e yiero no. Matiende odhi beda campaign proper mondo ji owuogi ogo kura tegemea gi outcome mar. Samane no loso go kodi niendi, oganda mathoth e piny Kenya kaendi ayula onge wangi kata matin. Teni girito yudo duoko mar ombulu mane giluto okinyi ma kawuono. Tiende ni chal kagima ting'o dwa dong' ne duol mar IEBC. Jodolo oloso midhiambo ma kawuono kane chal kagima gitiyo kanyakla kod IEBC e kelo kata loso go oganda mondo mi obed kod ikruok mar biro kawo duoko moro amora. Bineno kagima jodolo nigi ting' ma seche moko nyalo miyo oganda bed kod orruok ahinya to seche ma chunygi odolore kod duoko ma giyudo. Gima IEBC otimo ber kelo jodolo ing'eni rito kaka nawacho ni yiero ni en gima ji rito higni 5. To en gima ji nigo gi matumaini Kenya mzima nikech ng'ama biro yombo en ng'at adi. To kwa hivyo expectations gi gombo mar ji ng'eny kata ayula otamore kawa to ineno. Koro ji mang'eny kata ka nitie joma onego odogot ineno ka ji ok dwar dok messages ang'eni in ji teka ni ng'ato ng'eni in Bomas every 2 minutes to wadhi nade nene nade insani ya gini pokolani maber to inti nene nade. Koro apani oyo ji no ber mondo ji obeda gi kwe. Na winjo ka giwuoyo maber kata IEBC jakomo wacho ni wan gi ndala 7 kikatiba but kang'iyo kaka results biro kata king'iyo form 34A sani akiani wang'ai ma ok ber ahinya tineno ka gicha wasekalo walao 80% mar mosebiro samane 38. Yes. Koro samane poka biro ka endine wasekawo agents wa mag Azimio nosedhiye mondo oriwre gi agents moko gi IEBC mondo gichak officially yao form 34As mabiro go. Koro aneno ka ok wadhi kawo juma achiel. In fact yiero ni hapa ni odhi rumo kendo idhi lande mapiyo moloyo kaka machon. Koro an gi geno ni ayula obeda kando ji obeda macho, lakini ko odwago ipiny to be ikawe akawa matin onge wasiwasi wan gangari.
Tingeni gimoro dhi nyime kaendi. Gie seche giende nitie jomoko mantiere e bombe mopogore opogore. To bende gintiere kuonde milute ombulu. To nitiere wede kachiel kod osiepe moko ma bende okaso gi akasa ni miwa duoko mantiere matimore kanyo endo. Tingeni kiduoko gi ni samoro nyalo wache kata onyalo ndiko ne sim. To duoko ni ng'ani aga gi ng'wech ni osemiye duoko. Ahinya to kwa kuom Michael Orwa. To koro godwa mana tude gadieri. To ma nyalo kelo seche moko japiny bedo kod seso moko magalagala lando weche mapoko yangi. Ma ikonyo nang'o? Apani kendo mano be one area mane chairman owuoye maber mar IBC. Owacho ni wang' ni gimiyo ji thuolo kata TV stations, media houses mondo tallying ng'ato ka ng'ato nyalo timo tallying mare. Wan kaka Azimio, joka Kenya Kwanza, ji nigi their system mar parallel tallying ma ok en gima rach nikech ndalo machon ni tamo ji. Koro ji duto ne rito mana IBC. Koro gimotimore maber owacho ni ji biro lando gigi. Kata inyalo dhi e NTV, inyalo dhi e Citizen, inyalo dhi e KTN, ineno gik mopogore. Gima duong' ni nyaka ji ong'e ni gimoro amora mineno ma ok oa kuom chairman gi IBC en gima iluongo ni provisional results. Provisional results nikech samoro ka KBC okuongo gi stronghold mara, to KTN okuongo gi stronghold mari baba, to kuno igoya lweny mapek, to ng'ama ng'iyo marino kango duogo koni to wacho ni jogi ema inye. Kumoro kanyo nitiere kama seche moko ng'eni nitiere duol mar IBC ochiwo thuolo ne ute mag fwambo mondo mi oriw ombulu. To chik owuon owinjo bed ni IBC owuon ema timre nade ema luto ombulu. Miyo kata kichiwo ranyisi, ichiwo ranyisi nikech IBC tiyo kanyakla kod ute mag fwambo momiyo gi thuolo mar luto ombulu, to owinjo bed ni lando duoko achwing. To duol mar IBC mwinjo bed ni timre nade, owinjo bed ni lando. Ma chiwo chir ne jopiny bedo gi duoko madiera. Nyaka sama lose kod niende, nitiere oganda moko magin kama gibetie. Giwacho ni gima gineno cha ema nyaka bed ni koro time nade, ema ging'eyo ni gima dieri. Nitiere jok ma IBC omiyo chik, obed ng'atno madhi lando jakoma lenti, obed MCA, senator, governor, woman rep, kombe gi duto. Nitiere jok ma IBC omiyo thuolo kendo magichamo muma mabiro luwore gi chike mar lando duoko mopogore opogore. Omiyo gibed jopiny koro winjo bed ni bedo kod orruok kachiel kod fwenyo gino miwacho ne gim kapok gibedo kod pangles ma owuok ka okire ka, to winjo bed ni adieri makende time nade wuokie. Michael, kampen obedo matek ahinya, to kendo koro tok oganda oseluto ombulu. Gibedo kod chenro mar rito mondo milane gi jatelo magidwaro. To dongi neno kagima chal kagima IBC ema koro dong kod pek malich mokalo mar lando duoko. Inyalo paro kanyo ni Wafula Chebukati nowacho ni kiduoko maket kod mane wang' ni olande mana godiochieng' alanga ka koyi. Mano ber, adier gen gi ting' mapek sani nikech mana kaka iwacho no jaduong', positions mamoko go duto ok warit gi Bomas ka gimoketowa en announcement mar presidential gima duong'. Mamoko go results ibro landi e pap kuno constituency gi kuonde mi isomo giego, but mar ker ma en position maduong' mogik mano nyaka land mana gi chairman mar IBC. Apani wang' ni mana kaka iwache no, lande godiochieng' ber, lande ka ji duto wenge gi ler. To adwani wang'e bende ni gimomiyo watimo this tallying, momiyo wene ji mondo tim mondo kik suspicion moro bedie, nikech kitime yo maler matieni ka kwano ochacho ji to ng'ato wacho ni amara ni ok kama, marine ni kama, to wan gi gimo manyacho ni ang'o miyo kwano gi opogore. Emomiyo ok wadwar ni lando mar president obedo ni olande kamoro kama ng'ato ka ng'ato wacho mare. Koro gimoro amora ma ji onego ng'e ni en access to information ma omi dhano, nikech tinde technology nitie, onge haja iriti in complete darkness e mudho. But gima duong' en ni ji nyaka ng'e ni duoko maduong' mogik maler mabro dhi e ndiko en moland gi Wafula Chebukati. Bang'e no kadiponi nitie group moro ma kwano gi ogwenyore gi manolandi, again sheria wacho ni koro nitiere ndalo momi
ng'at mora mora man nyalo bedo gi ywak kulingana gi gima ne jakom olando to nyalo dhi e court to wachako process mar petition ka diponi nitie. Kakor watieko Michael Orwa Wafula Chebukati meja kom duel mar IBC owacho ni koro keto ayanga chenro mar chako riwo ombulu to kendo bende girito moko kuom apisas mano winjo bedni kata mosebedo kadhi nyime kotayo chenro mondo mi ochop koro duoko magiore mbui gi sani mondo mi koro gingi moro bang moro. In achiel kuom jogo madhi chuo wangi e chenro maketo kod mane ponono ni nitiere pogruok okang mane winjo bedni ikaw kapok japinyo kaw okang. Gima duong mana kaka iwacho no baba nitie gimomiyo adwa ni ji oganda wa o understand gimomiyo results kata one tallying center marwa nyalo bedo ni wan gi full results to IBC pok oyudo full results nikech chandruok mosebedo higni matokego. Iwacho ni result ioro from the constituency to kose ore ka to mago gik mioro e mbui donge magi chop ka to gima dwaro sheria sani ni magi oro no gina provisional nyaka the actual paper mano bedo signed gi agents duto Kenya mzima chop IBC Bomas kaindi mawanegi mawamulgi kama ineno emomi ineno ka inyalo yudo ka Azimio inyalo yudo ka Kenya Kwanza or UDA inyalo yudo ka Mwaure kata Wajakoya gin team gi mar tallying center margi private no osegolo results ginyalo neno kaka gitare but mara IBC mondo wabed gi hakikisho nikech nitie ndalo mane wacho ni Olande to kalatese moko ne poko chopo kore ka gichopo kore kiboka in gi Tharakanithi koro nikech ka gichopo to koro agency luongo mar jogi duto presidential agents to wadhi kacha ting'eyo ni okay electronic mano biro e yor mbui ne wacho ni baba nigi 45 Ruto ne nigi 30 to kalatas to nyiso ni baba ne nigi 49 Ruto ne nigi 68 koro ka gimoro kamano timore to agent ema raise presidential agent raise ni nitie discrepancy between gima ntiere mbui gi gima ne oanguki kan jera mar Ramogi TV penjo ni to ntiere ng'at miluongo ne baba mano chung kala rock content piny Kenya baba en achiel koro yudo duoko makit kod mano no endo oganda mathoth bende ni kod gombo ng'eyo ni to seche ma koro yud kam nitiere jok moketho e kinde wach ni gin jochung moyud kod ketho e kinde ma chenro ni dhi nyime kasto chung gi okirgi oko mar chenro makedo kod mane luwo chik owuon nyalo mi chak ta choro yiero makanyo koso en owuon en mikire oko. Apani iwuoyo weche moko mag kata tho manowuok kawuono tulo nitie kuonde ma gik moko timore ma ok ber ahinya. Apani ne Kimilili nitie tho manowuok nitie kuonde ma waneno bunde oywake. Okapani inyalo chung kuonde go kane kura odhi mbele maber but nitie atua minyalo kaw ne jogo mokuongo kisheria apani ng'amano neko for example nitie sheria ma police okochuno ni nyaka riti nikech nitie sheria mar piny mivunja ok bi rit kod yiero ni orum but apani yiero gi kweno dhi mbele kadiponi iyombo to ni neko kata ni yombo to ni kelo tulo matieni violate election act sheria mag election matayo weche mag yiero e pinyni moyud ni adieri ni gi case tidonjoni sheria wacho ni kadiponi oginene oyawni case inyalo IBC ni gi power monyalo declare ni idhi donjni mako yudi gi makosa to then yiero matin or ginyalo wacho ni based on that violation alone ibedo disqualified. Mago are options magen go but okapani nitie kamora mora mane gichunge yiero nikech weche mag tulo ahinya and then most of the time ni yudo ka en gima timore oko kata bang' yiero nikech en supporters kata mag joma ne laro telo. Wachni mogik kum nyirre mana maderom 30 mana kaka miend jakaweno jokana nyana amor kodu 80% ber moloyo kuonde duto mwasenene pinyni
kawuono. Amor gi turnout no utimo kaka ne wawinjore, ne wawacho ni wawere gi gini wasekawo ji onind nyaka saa 8. Koro amor kodu. Mar ariyo, beduru gi kwe. Piny ber, gik ma waneno, aneno ka ok wadhi marach ahinya. Beduru gi kwe mondo waket kwe e piny duto, nikech wane ma wasero to wang' ne aneno ka nyiseche wa nyiero kodwa matin. Nyiseche unyiero, mano wach mowuok e dhogi no wuono mi ok dek obed mara gi sechegi. Ramogi Jwang, mano e waloso kod Michael Rua, jagoro maduong' e duond bura mar na Kenya. Gi sechegi ndi pod wabro mana dhi nyime kod mi weche mabende osebedo ka dhi nyime e kar riwo mbulu maduong' ma pacho kaendi ma en Bomas of Kenya. Ka ema duoko duto ma osebedo ka owuok kuonde duto moluto mbulu e piny Kenya biro chopo ka mondo mi jakom IEBC Wafula Chebukati ogo wich ni koro ni kare Orlando godo jatelo manyalo kawo piny Kenya mondo ta kuom igni 5. Pod wabiro mana duogo kaendi mondo mi iyud moko kuom weche ma watemo ikoni kaendi ka an kod twak tok maendi to gi sechegi endi to aduoki kachiel nyaka kuom George Bati mantiere log tich mar Ramogi TV Royal Media Services e bure Nairobi kaendi. Bati inyalo dhi nyime tingi maber ni kado marobuolo mit ka okonindo. Nyambaga erokamano ahinya, in bende kama intiere no ing'eyo ni ombwolo ngirore to chung' mana gi tiende achiel, kendo mano nyiso ni kata bed ni saa medo hinyore nyako Ramogi kendo weche medo lokore gi sani endi, wadwa ni mondo mi wadhi ane nyime kod chenro madhi nyime gi sani ka wang'iyo ka weche mag kwano mag ombulu twere nyako Ramogi, kendo gik moko dhi achiel kachiel kokalo e Ramogi TV nyako Ramogi. Weche dhi kaendi kendo lokruok timore kaluwore kod duoko mag ombulu ma imedo gol gi sani. Kwano koro timore nyako Ramogi. Ma mineno kaeni maendi kweno madhi nyime Kisumo kocha, kweno mag ombulu madhi nyime nyako Ramogi. Kanyaka gi sani no ka apisa mag IEBC kaachiel kod jogo mabende gin joneno mag duond buche mopogore opogore nitiere e kar kwano ombulu achiel kuom kuonde kwano ombulu mantiere e gwenge mag kaunti ma Kisumo. Gin weche mathoth ahinya manitiere kanya kwa Ramogi, kendo bende magi biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, nikech nwasingo mar bede wang'i kendo bedo duondi kinde duto te ka wamedo nyisi gik matimore e achiel kachiel kotenre gi weche mag duoko mag ombulu. Nyaka gi sani piem nitiere kind Raila Odinga kaachiel kod William Ruto, Jojo Lishiri Wajakoya kaachiel kod David Mwaure Wahiga, magin jo piem ang'wen kata jochung' ang'wen malaro Compton piny Kenya yiero ni. Eko chakore kendo kwano mag ombulu mose kwan sani korie kochimo 1,000,000, omiyo kwan mag jogo manogo wuok mar go ombulu poko chopo kata mana kwota mare, nikech king'iyo gi korka kwan norieyo 1,000,000. Nyiso ni lokruok matimore sani pod gin mago mohiu, omiyo oganda jo Kenya pod rito kaka duoko medo lwar e gwenge mopogore opogore. King'iyo kata mana sani korka kweno pod dhi nyime moko kuom kuonde kwano ombulu kata kuonde luto ombulu mawuok e gwenge mopogore opogore. Kama ineno kani endi en ma Kisumo, ma nyaka gi sani kweno pod dhi nyime. Nyako Ramogi, wan ka mondo mi wami weche ma opogore opogore kotende gi duoko mag ombulu ni. Bende par ni kwan mag oganda jo Kenya moingo 22.1 ne ondikore mar go ombulu e yiero ma higani. Kata kamano, king'iyo kaka kwan mag oganda nowuok okinyi manyoro manyaka gi sani, nyaka sama notiek goyo ombulu nyako Ramogi ni wacho ni ok en kwan mamalo ahinya kaka ne iparo ni samoro ginyalo wuok. Kwan ni ne ok obedo mamalo ahinya, kata kamano nyaka gi sani kuonde luto ombulu manogoyo ombulu no, kwano magi medo donjo kowuok kuonde luto ombulu go nyaka ka IEBC. Sama gitimo ma to IEBC chako timo kwano mag ombulu ma osechopo negi, kendo mago mido ka koro chak nyisi mago ma oketi e wang' jowi mari mar Ramogi TV ka ineno kaka lokruok timore achiel kachiel e otieno ma kawuono. Nyako Ramogi wageno mathoth ahinya gi lokruok, kendo bende wamedo tudore gi jofwambo magwa ka gi kacha. Jofwambo magwa nowacho ni ok gidhi kata mana miyo wang'gi kata mana sekend achiel mondo mi in iwuon ibed kod ng'eyo kuom gik matimore e thuolo ni makoro kweno mag ombulu dhi nyime. Nyako Ramogi en kweno mar ombulu ma bende ka wang'iyo nitiere nyaka kuonde mag kwano ombulu ma bende nyiso duoko mag ombulu mag kuonde chung' od bura. Gin bende gin mago ma wakete wang'wa mondo wang'e ni to gin jo od bura mage ma dibro nandi kaka joloch kod jogo ma ochung' ne weche mag yiero e kuonde chung' od buche mopogore opogore 190 mag piny Kenya. Kanyalo mana ng'isi Nyako Ramogi,
kuonde chung' od buche duto gin 290 ma pacho ka, kendo ma nyiso ni nitiere jo od bura maromo 290 ma ibiro landi kaka joloch e yiero ma higani. Nyiso ni jochung' malaro kombe mopogore opogore, mago machon ochung' kalaro kombe mag kar chung' od bura mag piny Kenya 290, mana 290 kende ema ibiro yudo thuolo mar bedo e od bura mar 13 mar piny Kenya, mabiro timore bang' ka oseyier jatend piny Kenya kendo molendi ma koro gichamo mumayanga ka jo od bura mar 13. Nyakora Ramogi, wang'iyo kaka weche lokore kendo kwan mag ombulu bende lokore ka kod kacha, kendo wamedo keto wang'wa ka mondo mi wanyisi kombe maromo 40